Oganda mopogore e odiochieng' ma kawuono ne owuok oko mar bago alam moyiedhi ne migosi Raila Odinga motelo ne yiero mar kom mar AU ma ichan timo odiochieng' ma kiny chieng' ngeso. To ka jafwambo marwa George Aoko leronwa e kaunti ma Mombasa, riwruog jodong Luo ne obago alam makende e hemko mar Tom Mboya ka gikwayo ne migosi Raila Odinga hawi maber. En alam moyiedhi mane obagi gi jodong Luo e kaunti ma Mombasa mar kwayo ne migosi Raila Odinga hawi maber motelo ne yiero mar kom riwruog pinje Afrika ma ichan tim kiny chieng' ngeso. Kotelnegi kod jakom jodong Luo Mombasa James Obara Kings, ne ginyiso geno ni migosi Raila Odinga dhi kawo komno kendo kwayo jo-Kenya duto mondo mi okete e alam motelo ne yierono. Kendo wan gadiera ni Raila osewuotho mogo okang' mong'ado wuok ni kom mar AUC kiny okawo kendo wadwa lemo kochakre sani makata kwawuok to pod wabiro lemo kuonde mwadhiye. Walamo ne Nyasaye odiochieng' ma kawuono e Tom Mboya ofiswa ka mondo ka Nyasaye oyie to okaw komno. Wang'e maber adieri ni baba osechandore ndalo mang'eny ka odwaro ni mondo obed jatelo mondo okony Kenya, koro wang'ni odhi konyo Afrika mzima. Chakre kawuono nyaka kiny, nyaka kiny go kura, waonge gi nindo. Wan me wi chongwa jokama kaka joka nyanam. Baba yude gimoro wabe wakwane ni wuodwa bende wang'ni orito piny, piny maduong' Afrika mzima. Alam ma kamano ne bende obagi gi kweth oganda jo-Islam mane oyuore alam mar tich abich e muskiti mar Sakina ei Majengo, Mombasa. Tunamwombea Mungu sana katika uchaguzi wake, Mwenyezi Mungu amfanikishe na watu wote wamjalie, tuwe na imani na yeye kwamba ataleta mabadiliko katika Afrika na Kenya, na Kenya na Afrika na ulimwengu mzima pamoja. Tunasimama na Raila na tunamwombea inshallah, kesho, tomorrow is the D-Day, so tujitokeze inshallah kumwombea. We will stand by him. We will pray for him. And we urge all the leadership in Kenya to be proud of him because he's the right person to hold that office. Ka onge pakruok, walami Nyasaye. To e kaunti ma Siaya, jodongo mawuok e anyuola mar Kagwa e od bura mar Rarieda ne bende obago alam ma kamano e kar tiegruok mar Majengo Youth Polytechnic. Ne wan ne wakawo lemo mogik because wan e kwere ma ka Raila ma wan koro wan wan gi gweth mogik. Alamo mwatimo kawuono ni wang'eyo ni biro chopo. To Raila walemo ne ok kata ni en nyakwar Kagwa. Walemo ne nikech en wuod Kenya mosekedo ne Kenya, mokelo dongruok e Kenya ka ma onge ng'ama osekelo. Lamo marwa maduong' ka Nyasaye okonye kiny kodhi tu nwaduog walem ka nwago ni joka Kagwa erokamano. Kaka waselamo, wageno ni Nyasaye dhi riwo alambni galam ji duto ma oselamo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.